Ya Ramogi gin mathoth moikoni kotenore kod okang' mabende migosi Amolo Odinga penjo kanyo kaachiel kod weche ma otenore kod yedhe mago ma ichiwo godo thieth ne jogo mantiere kod Ayaki e kind mamoko mathoth. Inyalo tudi kode namba mar 266 001 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV kaachiel kod Citizen Digital. Wago kod mbaka wantiere kod mathoth. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kod we chakruok nyaka giko. Kawachako en ni sekta mar thieth e pachoka koro nitiere akirikiki bang' piny Amerika ng'ado oko sir macholo yedhe to chutho mago makedo kod kute mag Ayaki masani wacho ni nok e pacho kaendi. Ma en bang' yangore ni yedhe go midendo ni ARVs mantiere sani kidek tayo jotuo mag Ayaki mane thuolo mar dweche 6 kende. Gino momiyo jotuo sani laro yedhe go mondo gikan e miechgi kapok girumo. Jojao koni giler. En romo mane obagi Naivasha kendo kelo kanyakla jogo manie sekta mar thieth e counties duto 47 e pachoka mar poro wach ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche mamedo kwako sekta no. Man en bang' piny Amerika ng'uko chenro mar chwalo sir mar yedhe e pachoka to chutho mago mag kedo gi kute mag Ayaki midendo ni ARVs. Achiel kuom midhieche manonyiedhore e romono mane obagi gi Duol mochung'nega landruok mag tuoche en ni jogo mani kod kute mag Ayaki sani riore mar yudo kendo laro yedhe go mikoni kidek rumo e thuolo mar dweche 6 mabiro. Right now we were even told that the supplies that we have will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. We are actually in a mess. And the people who are going to get us out of the mess are the people who are also seated here, together with our leaders. But we are also leaders. Luoro bende nitiere ni lipode duto motenore korka weche mag tuoche mayande isiro kod piny Amerika moting'o tuo malaria, ahonda guogi kata TB, kaachiel kod mano mar kute mag Ayaki kidek lal nono, gino ma kidek keto piny Kenya gi lweny mar kedo gi tuoche go. But right now we are in a mess. All our datas are with the US government. Most of our datas, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Leaders, we must have to look for ways and methods of how we get solutions. One thing, as it has been put, is that we are having a serious donor reduction because, as you are aware, HIV and those other endemic diseases, we have been supported by donor for quite a long time. Duol no ne kata kamano onyiso geno ni pod gidhi tiyo kanyakla gi riwruoge mamoko mar rakore gi tuochego kata bang' piny Amerika bano piendegi. Kabende gikoni mae kinde makoro tend counties onego ti kanyakla gi tend piny owacho mamalo mar rango kaka ginyalo dino rode masani onyiedhore e sekta mar thieth. We know that the US government contribution was large in this area. However, we are going to look at the other funding streams and see how we reorganize ourselves. The main message we have today is for the patients that they should continue taking their drugs. We don't anticipate a time that we will not have drugs. And as leadership, we are going to do everything possible to ensure the supply chain remain intact. So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. We are ready to work together like we have done in the past with the national government in terms of collaboration and in terms of identifying where the gaps are. George Aoko, Ramogi TV. Kadhi nyime en ni jotelo mopogore